kosevani bas kakoro bul ng'eyo ni wakadho kata ok wakadho. Ka wakadho to ber, to kata ok wakadho be onge rachne, ok anonena ka koso ok akadho onge gima dhine, ok anantie ka unena kadhi gimago unena kadhi bas kadho no ber, kadho no ber. Adhi tiyo kuche manene atimo gik moko manyalo konyo gi thuro ka, to kok akadho to be an pod an kodu ka gik makagi wabiro timo kanyakla, ok aol gi thuro, ok kamano. Omiyo koro wadwa ni mondo bedi kwe thuro ka. Nyocha ne wasewacho higa mokadho ni weche maricho machatimre higa mokadho ka mondo orum gi higa mokadho. Ruto nowacho ni obiro make sure ni weche ni abductions ka orumo. Kono wacho en owuon, kono wacho kamano. To kine ka koro jomoko ka nowacho ni gin giketo otego kamoro amora ni ma ok nyal kadhe, otego biro makowa. Ok ne wacho kamano, kendo nowacho to Waswahili nowacho ni otego mar yieyo donjo joma nitie gi joma onge. Ng'e wachno, mtego wa panya hunasa waliomo wasiokuwemo. Mtego mar yieyo mako joma nitie gi joma nadi. Ng'e tiende ni ng'ato nochiko otego, oyieyo ne thage saka kotedo chiemo kumondo yie dhi chamo chiembe. Koro dhi okawo ni aketo otego, loso otego maber, oketo ring'o e wiye kanyo. Kaeto koro chako nindo e mudho. To nindo kaeto gotieno cha to winjo ka otego muoch pat. To paro ni oyieyo osemuoko. Odhi mondo dhi agolo yiyoche mana chaka chik kendo. To dhi to en mudho. Kodhi nodhi golo yiyoche to kara ni en na thuol mar achiel, to ne otego ni omako mana onding'e, wiye to dong' ka kama kwadhre. Ochopo machiegni ni achilo kae nikech en mudho. Kosekaye ni to kwiri oringo kuome haraka opodho piny ma otho. Gokinyi ka koro yang' idhi ot iyudo ka nyien cha otho ni nindo kanyo otho. Koro ji choko go nduru, koro ji go nduru ywak. Kachopo odiochieng' kama giko ni ok ne kama okwongo apo kama kawachoni ni kane oyieyo dhi maneno otego cha, to yieyo nowacho ni gini nyalo hinyo ng'ato. To dhi ir gweno, okoni gweno ni gimoro oket kacha manyalo hinyo ng'ato. An ok anyal ting'e kenda, wadhi kodi mondo otego nyalo kodi. Kendo koni an ok anyal dhi weche mag mtego. Aeto dhi ir diel, kendo koni an ok anyal donjo weche mag otego ga, an ok adonjo e ot. Ka dhi ir dhiang', koni gino dhano okelo na yie in michande. An kata dhot ok anyal donje, weche mag otego ok adwa winjo. Koro chieng' mabayo ni osetho cha, to kachopo sa auchiel to koro ji waseyok aming'a, to koro kech ng'eny. Okelo gweno, odhi okawo gweno, odhi ong'ad ng'ute obul gi ochamo. Dhano medre, kachopo dhano ma koro ng'eny koni magi koro ohingo gweno, mago oromo gi diel. Odhi dwaro diel otim nadi? Chieng' iko oganda makwar obiro kama, magi to koro ohingo gweno, ohingo diel, mago dwaro ang'ono. Odhi okawo dhiang' otimo nadi? Nonegi. Otego ni nochike noyieyo, to yieyo mane ok odonje. Gweno donje, diel odonje, diel bed nadi? Ok kamano.
Ko ng'ama nochiko tego State House cha. Chieng' mana dhi launch madhi keta nadhi bedo candidate mar AU. Neno kanyo gi chiege. En mobiro kanyo mokone mondo tim giluongo ni vote of thanks. Aeto chiege modhi lemo na kucha. Koro tego mane oketo kanyo go to ne kure. Tego ya panya unazo waliomo na wasiokuwemo. Emomiyo tego go bro kadho gi. Kama gintie go bro kadho gi. Omiyo adwani kana wani kawuono wadam Nyasaye mondo oket jowadwa oude kama bere polo malo. Erokamano ahinya. I want people who are now mourning. They are mourning day and night, saying that they are abductions. But these same people, just the other day, they were celebrating when our boys were shot in Kibera, our boys were shot in Kawangware, our boys were shot in Embakasi, our boys were shot and killed everywhere in Nairobi. And we mourned them. There was a mass funeral here in Bondo. It is as if the lives of people from this area does not matter. It is two wrongs don't make a right. But you cannot shout on abductions and you did not shout on the killings. And these killings are less than 2 years ago, just last year, a year ago. And where were you when these things were happening? Where were you, these human rights people? Why are you not demanding compensation for our boys who were killed? Why are you not doing that? I think there must be rationale in everything that we do. I agree that the Gen Zs were demanding their rights, and what they were demanding was similar to what we were also demanding. But justice must be done, and anybody who demands justice must demand that justice with clean hands. Mano kende e gima adwa wacho. Mabondo, Mr. Juang, en gidi moro nitie kuma dware inge koro to kawacho ni kakalo kuom mangrami mara chako gi jakom marwa Dr. Chanda wan gi church hotelne gi Archbishop beni wikonyoro to en mana mos maduong' kabisa kuom joka Jairo. Nigi important kia ka be nigi onge donge gima do timo. So we have to stop. We have to talk. I've said. Nyimine Mary. Untie. Come. Ayo kabuchia. Yo MCA mara benika Mr. Justice Uguta man MCA mara kama tele Oluongo riti yiduto an giluonga ni biso nigi important kia ka be nigi onge donge gima do timo. So we have to stop. We have to talk. I've said. Nyimine Mary. Untie. Come. Orwani onge gi gopwa kata nduru kata pesa wuoyi. Ma oken mana kawacho ni kakalo kuom mangrami mara chako gi jakom marwa Dr. Chanda